kama koro kuoyo ywaruok kama ne onenore e kind kweth ariyo mag jokanyo mar kuko riwruogno. Kweth masiro lwedo jakom riwruogno Nick Mwendwa lero ni jokanyo manyinggi nie listi mar klab ema biro yuoro kar komachielo kweth mane kor jakom klab mar Murang'a Seal Robert Masharia lero ni klab ka klab oyiene mar chwalo nying ng'at magidwaro. Members must adhere to Article 8.14. And what does that say? Owners, officials of clubs shall be as indicated in the club's register filed with the Federation. So dear members of the Fourth Estate, if a club is to represent someone who's not registered with the Federation as an official or as a member, do they have any business wanting to be part of the AGM? We are not going to allow, as long as we are alive, anybody to interfere with the rights of members, anybody to interfere with the rights of Kenyans. I am branch chairman of Murang'a. These gentlemen here are NEC members who we elected about 4 years ago, and they have the right to exercise whatever it is that is granted to them in the Constitution. So let Nick Mwendwa, let him know that he doesn't own FKF. It is not his property. FKF is not a private property. Jatend migao mar tuke Ababu na Mwamba okoni pinyo wacho ka achiel kod wath ma Mombasa okitotenge shillings million 250 mar doso pau tuke Mbaraki mantiere e boma ma Mombasa. Kane oloso e pauno ma Mbaraki e nyasi mar sidho ayanga chakruok mar doso pauno, na Mwamba okoni moko kuom chenro ma migao no geto en gero papa ma Mombasa Municipal Stadium magedo mare ne okwamo higni 11 mosekalo. Okoni kaunti ma Mombasa ni kod historia